Nyakwara Mugia Juang dakika ena pargo chiko tok sadek marokinyi kamoro mora ma intiere okinyi makawuono arwaki ni machiegni e twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono twak machokore sani nyakango mol kanyo sabich maro nyango okinyi makawuono Nyakwara Mugia Juang wadwa twak otudore kod thuolo mag tije ne rawere abedo jahawi okinyi makawuono ni mar antiere kod rawere matimo tije mopogore opogore pacho kae moko kuomgi nosetieko skul kendo donjo e tije mopogore opogore moko kuomgi podi nitiere e kuonde tiegruok mopogore opogore kata kamano gitimo tije mopogore opogore makelo negi yuto mapile ka pile kata obedo ni podi gin jopuonjre mbaka modogoyo kawuono Nyakwara Mugia Juang en mar mondo mi wasuma ne paro ne rawere mamoko manitiere oko kacha manyalo bedo ni moko kuomgi nosesidh kondo to onge tije ang'o ma ginyalo timo e kinde ma gionge tije mar mondo mi giyud tije ginyal donjo e sekta mag tije mopogore opogore kalore ni wang'eyo ni nitiere thuolo mag tije mopogore opogore mago mitime yor mbui to bende ng'ato nyalo chako ohala ne owuon mane momiyo okinyi makawuono antiere kae kod rawere adek e studio marwa e county ma Nairobi kae ka rawera machielo biro bedo ka tudore kodwa achiel kachiel ka entiere e pinyno mar Burundi mano e boma ma Bujumbura e pinyno mar Burundi mar mondo mi en bende onyiswa ni kaka rawera nochako nade to nyaka kumo chopeni en paro mane maliw manyalo sumo ne rowere ahinya hinya ka tudore kod weche go mag tije Yena mar mondo mi arwaka rawere mantiere go de studio marwa okinyi makawuono e county ma Nairobi ka mar mondo mi gifulrenwa ka wachako twak mar okinyi makawuono achako di Millicent oyawre ichiwo nade kendo machiegni twak Erokamano ahinya Joyce nyinga Millicent Ochieng kendo an nyar Alego Komenya an nyar Charles Ochieng ma wuod Alego Komenya to gi Pamela Tieno ma nyar Joimbo Nyamonye to anabenda morga nikech nabedo raised gi two mothers mamwa mar ariyo ma bende en waywa nadak kode bang' ka natieko klas 12 nyinge Ruth Osolo nopuonja mang'eny koro nyaka apake ga en be gisani tadak Nairobi kae kendo atiyo e kambino mar tech miluongo ni Microsoft kendo anyagora mana gi weche mag AI artificial intelligence machiegni nye twak mar okinyi makawuono make manage kanyo in rawera matin manitiere sekta mar lony manyasani AI ibro bedo kingiswa ni donje nade to thuolo nitiere kaka mage mag tije ne rowere ahinya to e sekta mano mar tech kata e sekta mar lony manyasani machiegni nye twak okinyi makawuono Rigobert machiegni twak papen mari Erokamano Joyce ginyinge longani Rigobert Song aya Rongo mano kama wadake Sanie I'm the founder and CEO of Rigoware. Yeah, that one give me the name of Rigo Bespoke. Yeah, I'm a fashion designer. Kendo gisani abiro karaka nikech atuengo. Yeah. Kama machiegni twak okinyi makawuono Lisa papen mari kendo machiegni Erokamano ya Joyce amor an gi nying luongo ni Lisa Wanyande ar nyar Siaya an nyar nyako mogik last born an chogo korwa kuom Francis Wanyande gi Thomas Wanyande gi wuon ariyo mano Rita gi mama ariyo odi an kaya biro kaka ja ohala an go ohala mopogore matimo kod expertise in sales and marketing field. Erokamano. Machiegni twak okinyi makawuono doko jahawi in Millicent kachiel kod in Lisa untiere kod Millicent nitiere kod mine ariyo ibe nitiere kod wuode ariyo kachiel kod mine ariyo udoko johawi machiegni twak nitiere kod mine ariyo udoko johawi uduto an gi mine miluongo ni Berita Sajina Chito mine miluongo ni Naomi Achieng machiegni twak ujohawi kalore ni oken kila ng'ato mantiere kata kod min gi achiel ujohawi ahinya eroge machiegni twak okinyi makawuono Nyakwara Mugia Juang wendo machielo mana kasi nyisi tudore kodwa achiel kachiel ka entiere boma ma Bujumbura e pinyno ma Burundi akeko winjo agi sani mano Nelson Ogudha oyawre Nelson ka entiere pinyno mar Burundi okinyi makawuono chiw nade Burundi ochiw nade kendo machiegni to akin benda mi mana thuolo mar mondo mi ifulrinwa okinyi makawuono machiegni oyawra ahinya Joyce kendo girawere mabende chope studio man kodi kanyo machiegni ada gombo na benda bed kanyo lakini tich oketa Bujumbura e Burundi ka ginyingi lunga Nelson Ogudha Owino an wuod Siaya an wuod japuonj David Ogudha game e gweng' iluongo ni Kanyibuop Opal
gweng' ma dhano ong'eyo wach somo kabisa. Kendo wan joma nigi yie ni somo e ofungu. Nikech waseneno gima somo osetimo. To kopogore gi mano, an atiye kambi mar miluongo ni Gadawald Security Africa. An kuro kaka an kuro kaka human resource personnel. Koro area na duong' kaluwore gi gik matimo nikech watiyo across Africa. Koro mane ng'ama an to kendo arito ni mondo wane kaka twak dhi bedo maber. Kamano. Aya machiegni ahinya twak ka intiere pinyno mar Burundi okinyi makawuono. Yakora Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno mage welo rawere mantiere godo okinyi makawuono. Bed thuolo mar chwalonwa paro ote penjo moro amora kokalo e nambwa mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yango kinyi makawuono dago mar mondo mi achak kod muntiere studio kae. Achiel kod Millicent iwacho ni in kaka rawera intiere field kata intiere itimo tich mano ma otudore kod lony manyasani matiende ni intiere sector no mar tech. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni in kaka Millicent ni chako yo machalo nade. Kalure ni toka ne isetieko sombi e malariany kacha ni chako nade makoro tekno igima ne somo kosango mano timo makori wacho ni anto weche ma odhi korka technology gi e makora dwati. Erokamano ahinya Joyce, mano penjo ma ber kabisa. To kachako an kane an high school no kang'eyo tech mathoth. Yeah, to najakinda ahinya kendo na hero kwano the science mano nahero kabisa. Rangala girls nipuonjowa kwano mane kikia kwano to ninya chwadi to naluoro chwato. Koro na ng'eyo ni kwano ni e gima nadwa nadhigo to kwano ni endi be nakia gima nadwa timo kode. Koro kaka rowere mang'eny an be ne ok ang'eyo gima nadwa timo back then. Donge koro atieko kendo akalo penj maber. Gima mege nariogo ne nyisa ni especially Mama Ruth ne nyisa ni gimoro amora mitimo nyaka ikete chunyi. Iwinjo? Koro kata nok ang'eyo gima nadwa timo but na make sure ni nyaka kete chunya e gimoro amora matimo. Koro akalo penj maber Rangala girls ayudo A-, adonjo go mbalariany ma Moi University. Moi University kae bende adonjo mane kwano. Atimo koro degree mara mar kwano. Akalo penj maber Moi, ayudo first class honors. Atieko graduate 2018. Koro 2018 kae December don koro 2019 wachako manyo tich. Nikech ang'eni kinde mathoth ng'ato kosesidh kondo to koro inyisi ni isedonje job market. Donje job market chak manyo tich to an kaka Millicent koro ing'eni atemo matek koro ayudo first class ang'eni ka chopa job market. Chien matin yudo first class nitimo course mane Moi University mar kwano. Kwano achiel mane ok ang'e gima dwa timo kode but nahere koro an mane gima nadwa ni mondo atimi. Koro nadhi tatime gi chunya te nyaka Moi University kae be atieko tatime ta graduate. Koro awuok gi kwano e Moi University kae. Koro ing'eni wamor especially an ayudo first class. Koro ing'eni aweni ka chopa oko kacha ni itadhi yudo tich. To my shock achopo oko kanyo up to July onge tich maseyudo kata chiel. Lakini na temo apply tije koni gi koni nok ayudo na apply tij census koro mago be na yudo later on but ing'eni ne tich census ing'eni na 1 month contract. Koro kae awacho ni atim nang'o. Ing'eni koro achako ka gima dhi give up nikech jok mano yudo second class lower upper division ji oseyude tich ji osedonjo kamoro an pok adonjo. Koro frustrations ochako donjo but no ka give up nakawo mano kaka area of exploration mara. Nadhi mabet piny gi din marwa ma Moi University Professor Ambrose Kiprop nokonya malich kabisa. Nonyisa ni Millicent nomiya mana one advice mano change gimana kabisa. Nonyisa ni go and increase your skills. The mondi medri school. Koro no explain na nitiere program moro ma World Bank no chako ma tiego nyithindo manyiri manie STEM. Koro ne World Bank
achako apply kai scholarship mondo mi adonje e STEM education kai. Koro ne nyaka the only way mane gidhi miya scholarship ne nyaka wuog Kenya ka dhi somo e mbalariany mar Rwanda, like iwuok idhi somo either Ethiopia, South Africa, ne gi sponsor East and South Africa. Koro adhi somo Rwanda. Mbalariany mar Rwanda kae kadonjo tachako ngeni kinda an ng'at ma jakinda kabisa. Keto mana chunye gima timo, koro kanyo to koro adhi atimo computer. Koro kiriwo computer gi background na ngeni kwano chabe kendo ochako duogo konya kae nikech kae koro yes atimo computer but koro kae eka chako ng'eyo gik mag tech gi artificial intelligence gi koro ngeni kin gi background mar kwano timedo gi computer to koro ina expert. Koro chaka musmo to ne school wano ne nigi partnership gi Harvard University. Koro kanyo ne professors mag Harvard go no puonjwa AI maber. Koro na kanyo tingeni bang' kanyo to nikech na jakinda gikawa gimiya internship. Awacha ni chakre na dhi Madras school mara masters na niendi dhoudi noyaore na Joyce. Koro wanyalo wacho ni medo sombi kanyo. Ema nyalo wacho ni ne omi ngas mar mondo mi chaki dho mos. No mi ngas to an poka lak tich nyaka sani. Adonje internship to bang' internship tadonje Microsoft. Adwa ni mak gi kanyo mar mondo mi wamiye jowete ni thuolo bende kalore ne mbaka makamae. Adwa ni jite mar mondo mi ogoe mbaka makama mar mondo mi wang'is rawere mamoko kaka ginyalo chako matin. Ini wacho ni nitiere lecturer ni moro mane koro ng'isi ni mar mondo kalore ni sebedo oko kuom thuolo malach maonge tich to ng'iyane kaka inyalo medo sombi eka koro seche moko thuolo mamoko nyalo yaore. Rigobert kabiro korka kori in rawera ma pod nitiere school pod isomo e mbalariany mano matuk mayudore kaunti ma Nairobi ka. Kata kamano iwacho ni in jatweng'o kopogore kod bedo japuonjre in jatweng'o. Ang'eni rawere mamoko seche moko kodonje mbalariany kacha gin girito ga mana help mar mondo mi ema kosemigi to gibedo ka tiyo godo kata konyo gi achiel ariyo adek. To in kaka jatweng'o seche moko koro inyalo yude kata omenda ni moro ma okigone kata janyuol simu mar mondo mi omiye gimoro. Ang'o ni bedo kod paro mane mar mondo mi ine kaka inyalo chako tiji iwuon mano mar tweng'o e ngima masani mwang'eyo ni adira yudo tije bende tek. Erokamano Joyce. Koro gini nochakore bang' kana tiko form 4. Kana tiko form 4 siepena mang'eny niyo nyati ng'ane ne tiyo kacha ng'ane ne tiyo kacha then koro an ne onge kama ti koro na wuok awacho nyati wamany tich rather than abed ot kata ka kuom adhi credit. Koro na manyo tich to nokayudo ma koro tich na noloko nyati gokinyi achiew tadhi manyo tich. Tij manyo tich olokore tich. Gino nojoga kabisa. Koro there was a gold mine mane nitie butwadwa kanyo to kodwa Siala. Koro nadhi atie gold mine no akunyo gold Joyce. Seche moko no trans night nyaka e buru gold kanyo but koro tich mar manyo tich ni emano komora ga. Koro na kama e tich mar manyo tich to kadwa manyo tich. Koro wacho ni ati I'll do my things to create job opportunities and to employ people rather than looking for employment. Koro kaka nadonjo mbalariany back then pok naroko ga suit. Kata ni sani karoko suit manyasi kamae. Pok naroko ga suit koro but I had that nentika feeling no makanya ukanga to roko suit and I was just wow Koro abe nachako roko suit matin then funde mane tuengo na nogoya piny 3 months poko tongo na suit. Bie kaka ndo sechuloga pesa mar nanga koro kaka entiga giamu mar kaw nanga no mondo ruaki. Koro those are some of the things mane koro omiya koro miya wacho ni ati ka food nya disappoint kamae donge anyalo start my own thing to forgo this disappointment. Koro that's how I gained passion in the fashion industry. Then with the time kaka nachako timu gige na people would ask that who is your designer ngamalizo tuniga gige ni then and back then to pod na kia tuengo but koro ngato nenya koni ati who is your designer taponya gigitane ma design lakini ngane motwango na. So people got impressed. Then from there I knew that kare anya timo this thing of fashion design. Koro that's how I ventured into fashion and design kana donje malariany karkai. I said that besides education
we must have some skills at least can sustain you, can make you survive sama podintia malaria nini. Koro I started my journey of fashion and design, and currently I have a shop in CBD, Boottuk kan Pink Mall, Workshop Road. There I have my small shop where ema koro sani watu wenge koro kange. To bang mano iwacho ni kaluore kod disappointment mar fundi. Ema koro no wacho ni in bende koro we inge ane kaka chak. Imbe ni dhi puonjori twengo kosi in koro in ngi ange kaka inyalo design gi to koro ichulo ngama chielo ma koro twengo. Okay, number one thing, I'm a student. And I'm an engineering student. Most of my time, I spend most of my time in class. Because I'm already doing a class from 7 to 5. So that one, I have 2 of my tailors I employ. They're working for me. Sometimes can't give free time or maybe on a weekend I can go there and spend time with them. I'm at 1, 2, 3 moro matin, but koro na bit full time net yatuengo. Ai, ibo bedo kingiswa ni koro ni chake yo machalo nade. Kalore ni kata pesa mani chako godo, ni golo kanye mar mondo mi ichak neno ni ne makuri loso giki kedi. Bang fundi gano se disappointed, chemoko ne last minute, ni pangu wuoth moro manyasi, to koro kidine fundi to koro tiri, ogo ni makona koni. Kinde mathoti wachoga ni funde to jomriambo, kwanza kwise chule pesa, to labi yoko tieki. Lisa in kor kakori, inyalo bangiswa ni into, ni chake yo machalo nade, mar mondo mi neni imbendi bedo kod gino metemo, ainya nyato gisani, ma imbende podi japujri. Kana teko school form 4 mana ai moi girls manin Kajiado. Competition ma family wanwen ja biashara enja wala to no ponja ni ways mar loso pesa to nongisa kanga manyako okonego nen option ni okonega woge ode kadhi odichuo ka onge gimoro e lweta. Nongisa ni nyaka bed gimoro e lweta to kanomia amany kenda to ways manoko nongisa ni in good skills talent manyasaye omi ti kodo school dhi som to kiwuok e school bindik ji kikiwuok kanoni kelo barua ni mondo idwani ikwayo tich kabiro kwa tich Ramogi ta somo school almost 7 years mano miya kane wonwa tho no miya kora adonjo school mondo tim business mondo lu yore ne to kane donje school ngi kaka jabedo comrade betek nintenga mana koyo 100 mar sapa to ngano dwoka maraj ngano ngisani kaka ingamanyako ini school tinindo kech okimany gimoro ntie jok moko manwoko chuoko kan nyalo nyera kodi to nyuni chiemo to ano kan ngat kailano I believe a power mara kaka ngamanyako to anangi an gi skill maloso nachako loso yogurt atiyo gi chak natema once watch an gu passion mopogre kaka ikizungi denda ni polymath mana Abraham Lincoln and existing Abraham Lincoln the only in the Luo land a polymath and involved everywhere koro mana chako loso gigo e ot sama nateko form 4 mano ne 2019 ntie corona to nentie pesa mana na yude school kane na school ne ntie ngamano seto MP milongo nin Kaiseri nen Kajiado to nen ma watch science congress mag kwana be aero kwano lakini tindo kaere o tek koro pesa mana yudo kuom tenda mana win kuom science congress ka emana kano to kana wuok e school kamae wach nasema nyutich abe asema nyutich kaka ngano do kamarach na manyo tich amanyo no kayudo gimoro wonda ni ka utijni pesa min gocha wacho kibidonjo gi mbalere sani diti mango dia utich mari adia wachako loso yogurt aloso cake aloso milkshake tayudo kan god a lot of attraction wachna compete with other business people and the only person maneloso gini around the area man wadake matin corona biro waludo lockdown aloro kora wera kod tijcha koro kacha ni manyo tich sama corona room achako manyo tich adonje sales and marketing manatio ni Safaricom kuom kanyo mana chango en tich matek ichango pesa en sacrifice pod nadwa mondo atim gira wachoka dwa kwayo ngato kendo pesa odwoka maraj tenichwang to bodani school ni gayud fare kaka chiemo kaka dak wachni ano kanyal rely on my family odwa kakwa ntinda parga birio ni mine na duto gin jok ma work they are really working so hard to gin kod gikgi kampuni megi kod mwandgi
to kikwagi pile be ing'eyo kaka anyuola be chalo. Koro ne mani puonja na chako tija kana donje Safaricom ati edio gi Safaricom kuom higni 2 yudo pesa na adonje kampuni mar Zuku kana donje Zuku na bedo supervisor to kacha na bedo an good in sales and marketing atimo research mang'eny wach kod somo business and management kora ng'ika ka research to kanga di matin Lisa tije gi ni yudo gi yo machalo nade kata opportunities makamage ni yudo yo machalo nade nikech adira kwa ng'iyo kata akiaka gino pod timore sane nikech yudo ni nyalo bedo ni kuonde moko kapok yude tich to be ng'ato penji ni lugo gacho ni be gi godfather ng'ama nyalo chwalo kata nyingi mbele kacha to koro iwacho ni yawa ndik na ng'ani tipo mako sendiki e tich in time yo machalo nade kata mari no bedo nang an gima dawach ni tich kae kikidhi gimi dwaro inyalo wacho ni an kaka Millicent wacho ni notimo mag technology kani donje field moment mi wuok e university kiwuok woko oken gimi some mi dhi yudo en skill mari kache madhi konyi to kin ng'ama persistent success and about persistent iketo matek to kokitiyo matek ijituma kada ka ng'ato ng'isina bira mugi Joyce ong'isa no bro connect tich pile ani dhoodi makati yanya kata timang'ani dhoodi bed persistent inge itago ng'ato makata ken sim en ng'at moro mung'isi ni Joyce acho ni obro agone sim sama kama igone sim pile kenyaka gotieno kana en saa uchiel kato kende in gone sim kama ne kibedo persistent amane kake boyudo tich otich kan ngo ng'ama bokonyo nge godfather makonyi uni tich nde sama government biro ga luwo gigo tiwiti woko ilalo tijno watch the moment kibede ni rito ni Nyasaye boko Nyasaye wacho ni the man action is better than words kitimo action to bokonyi kori bedo persistent tinge kaka ways of communication aparo no aboloso mang'eny ways of communication mana abongiso ji matin kende rawera meko ways of communication be kakiloso gi ji kaki bedo very friendly in the environment kaki welcome ji kuomi wach koken Millicent ka ndio story mare kok kierere wacho ni kierere gi Kiswahili kierere mare diparo no dhi Rwanda somo okdago dhi weketri ni an ng'ama humble ng'en professional okanyal loso gi ji chune wada kata suti miraki keto piny iwuotho ai we owinja ne Nelson bende ka intere piny no ma Burundi Nelson agino ni in bende luwo twak achiel ka intere Burundi kami tudri kod okinyi makawuono in bende nyalo nyisowa ni thuolo mari tok kanise tieko sombi ne gima ni somo ema itimo sani koseno bedo nade bichopo kuma intiere thuolo ma intiere godo sani iwacho ni in HR specialist no chopo nade bakuri bedo HR specialist minyalo ori nyaka kata Burundi mar mondo mi itim tich ma itimo gi sani Nelson Erokamano Joyce rovere mokalo go mbaka okapar kopogre ahinya an somo sa Wagongo High School kama somo ni somo matek malich koro kana tieko tadhi Jomo Kenyatta University amna timo human resource management koro ma course mana yiero ka belure gi exposure again samoro bende exposure bende ber to apan na onge kode mang'eny ahinya nikech gik matimo I've been able to transform sebedo kaloko nyaka sani but within the same space koro kana tieko human resource management to an be naonge paro mar manyo tich nachako loko hala naparo nabro loko hala nyaka chieng lakini nayudo ka nobedo matek ngeno hala bende Kenya ka bende ok yot ai samoro be gi wach mar chako hala manyien dwaro bende kanitie gimoro ma in go kani wacho ni capital cash pesa ema ber kiyini go maber ya koro atemo hala asera no restaurant asenya kandiko gazette natemo golo gazette moro ni Josia County every month lakini benodhi obaga bawerago koro ekana bio Nairobi dak go wadwa moro ne tiyo industrial area machiemo kinyo ngisa ni bwana ot kama ok beda Nairobi kok beda kama nyaka bendi many gimoro itim to chances nitie Nairobi kama ng'eny kabisa koro the keyword ni chaka koro kata kama ichake to beche bro dhi maber koro emanyise ni ara koro aro kautas ang'o bendo wuoge go oko to ngisa ni tiyo sipte moro mong'eyo odhi miyo tas to mana kana yudo internship to mo wado magena ahinya iluongo ni engineer Eddie Kageo nomako lweta Nairobi kana donjo
Koro kawana kana chako tiji HR kwadonjo kaka intern. Ingeni intern ichuli pesa mar atachi ngama pod nie school mobiro somo. Ini ni intern isetieko degree to pod ibiro ka ngami puonjo to se otitiyo. Koro na beda mamuole ye kanyo tatiyo. Eka kanyo to joma natiyo go wacho ni tie kamoro mimanyo ngato motimo HR. To dong isetieko school tiano ka tiji bende ber. To na yudo referral. Koro mane ka beda asebedo ka tije na mayudo ka sakasa en based on referral. To referral ni ok en obira ni kori nge ngato, en obiro kalure gi gimisetimo, gima ng'ato nyalo neno ni ma to ng'ano timo adier motimo maber. Koro kiketo chunye gimitimo to odhi dhi maber. Koro kamane kaka asebedo ka nitie e process mara mar dongruok e yore mag tich. Koro asetiyo gi kambe buora matin, asetiyo gi jo Crown Paints, asetiyo gi hotel, asetiyo nyaka gi Auto Express maloso mtokni masani koro antie gada wal Africa. Koro sudo ni bende miaga jingo ni ng'ato ka ng'ato bende nyalo sudo. En mani wach mar tich odwaro ni nyaka ibed ka in gi gimoro midwa offer. Ngeni tiyo chalo be mana grano ohala nikech tich matiyo ni e ohanda kora bende nikech kochopo end month tichula pesa donge. Kora bende nyaka make sure ni gimatimo ni odhi maber mondo kendo tich moro kama chielo ten tich mabende kendo imeda msara moro wiye. Koro mane kaka bende joma tiyo mane kwaloso pesa kupogore gi joma loko hala manyaka gius mang'eny kata nyaka gitimo kuma ng'eny eka giyudo hala. Koro bende nyaka koro imany kama titiyo nang'o. Koro kata tich matiyo sani ni amawacho ni wach mar referral en gima ng'ata koro nyaka wane network mane main go, osiepe mage main go. Kech osiepna mana onyisa ni nitie tich kambi matiye ni en osiepna maromo go ma Nairobi ndalo corona. Koro en ni network nyaka ibed go maduong' mana ka joma loko hala bed gi network, ng'ama be manyo tich be nyaka bed gi network, to nyaka bende ibed ni ikori. Machielo en ni ang'o ma bendi somo, to tich mane bendi manyo. Kata kisomo gimopogore gi mimanyo, nyaka koro imany ni ere skills man go, ang'o midwaro e tijni madang' adonjie. Koro human resource en tich madili gi dhano, lakini an sani adili gi dhano yes, but amede kwano more wiye. Koro itimo gima iluongo ni analysis e human resource iye ka. Koro mane ko bedo kwa transform tijegi to ema kaka wasudo kodgi maber. Koro ema wacho ni ng'ato ka ng'ato koro nyaka manyare ni en ang'o ma in go e lweti, nikech kaka ng'ama nohero kwano bende. Koro be kwano wacho ni kama ka donje ni human resource ka donge kwano, koro kada akel kwane iye. Koro you reinvent yourself. Akere mana wacho nang'o Joyce Gidholuo, reinvention. Yeah? You reinvent yourself mondi ibede e workspace. To kapok donje workspace, nyaka bendi ibed gi skill midwaro. Sani Kenya ka sani kaka koro sani wang'iye tije tin nikech joma wuok e school ng'eny, around 100,000 wuok e school every year. To tije mabedo created tin. Kamino kata ka serikal nyawacho ni jomoko wuok dhi timo ang'o, dhi tiyo pinje maoko. But mani ng'eny ni mandalo matin. But joma pod nie Kenya ka pod wang'eny. Koro wa compete for jobs matin e Kenya ka. Koro nyaka ibed ni gimitimo ni ing'eye level maromo nadi, network ni duong' machal nadi, aito ibe in willing mar tiyo. Kose ng'eny nitie joma be samoro imiyo tich to be tich betamo. To kotami nikech in emi ok in willing, aito mogik en discipline bende. Aito kisebedo gi discipline to koro iyawo obwongo, koro itemo ng'iyare ne datim mane kure, datim mane kanye. Mama koro bedo gi ni global workforce, mane inyalo tiyo kamoro amora as long as ni inyalo ng'eyo giminyatim kamidwarie. Koro sani nitie joma tiyo ni jo US to gin Kenya. Kaka be sani koro atiyo ni Kenya tan Burundi. Koro mano koro luwore iwacho ni global workforce ma inyalo tiyo ni kambi moro amora
kamoro amora ma intie. Haya, make magi kanyo Nelson, ibu bedo ka ing'isowa ni wechego mag network. Ng'ato nyalo yaro network ne e yo machalo nade. Inyanya to kinde ma omanyo tije. Mar mondo mi seche moko ka nitiere kata kuma onyalo donje, to donje e yo makare. Ka duoge studio kae, adug korka kori Millicent. Ang'isi ni mak paro kanyo kinde ma koro ne isechopo Rwanda kacha. Kuma koro nidhi tiegori. To kise somo, ibedo jalony, kata ibedo specialize wechego mag tech, AI. Mainly to omi thuolo mano mar timo internship makamano ni yudo thuolo yo machalo nade to bang' mano ere kaka ni riri bi make sure ni yudo thuolo mamoko e tije makoro pod itimo nyaka gi sani mago mag deal gi lony manyasani. Erokamano Joyce. Koro donge an Rwanda kae asomo masters. To kinda na chato kaweyo owacho kanyo ni discipline be nyaka bede to an discipline na puonjo rangala girls. Yeah. Koro nang'isi ni skundwa no ne nigi partnership gi Harvard University. Koro ni puonjowa weche mag AI gi professors ma Harvard. Koro professors gi ne dwaro 4 students mane ginyalo dhi miyo internship e Harvard University. Tanti ng'iya gi kinda na cha dongi. Okanyawe. One kai gi Rwandan students, like students from all over Africa. Na kinda mana bedo top 4 students mane jo Harvard giomiyo internship. Negi puonjo wa maber kanyo to koro ing'eni gi puonji deep into this AI. Koro mana gimane Lisa wachocha an koro ing'eni kae I increase my skills. Koro amedora mana skills maga. To kang'adi matin kendo mosainya kuom ng'adi internship kai kinde mane time. Bende ni chuli nikech adiera in kaka ng'at mano setieko isetimo degree mari, itimo masters mari, omi koro internship kai nikech yudo ni rowere moko kinde makata koro gidhi manyo tich. Ng'ato kong'ise ni we ami internship. Yes, internship makamano komi idhi medo lony mari. To ka pesa onge to jomoko wacho ga ni akora tin nade, adhi bire tich nade, adhi rwakora nade. Be nitiere gimoro matin mani mi 2021 January emana chako internship gi jo Harvard. To ginto ne gichulo wa US ok ginyal yeah, at least most companies in the US they hawawezi kosa kukulipa. Koro anto ne gimiya gimoro matin donge. Koro gimiya gimoro matin to kanyo tawacho ni professors gitoka werago. Koro ing'eni kana setieko masters an nadwa mana medora, nadwa nadhi atim PhD mara. Nikech anto somo to nahero. Koro education ber jowetena kai in gi chuny mar somo somi nikech it is and through education ni ema idmedori skills ting'eni tije mitiyo gi kata teach ma itiyo ni Joyce skills is very important. Koro kae adonjo jo Harvard gi professors gi one of them nen mentor mara na nyise ni anto nyakikonya nikech in expert e field ni to an podakie gik mang'eny koro konya. Koro achiel kuom gi nowe tich Harvard kadhi Microsoft. To kanoseweyo mane mentor nano endo koro oweyo, her name is Melanie, noweyo tich Harvard kodhi Microsoft. To jo Microsoft oyawo branch Kenya kae mano 2019 aparo. Koro mano 2021 bende around May kae ng'eni koro May kae kapoda timo kod gi internship omisa ni Millicent apply tijni aparo ni sani koro ise qualify wase tiegi mang'eny. Koro donge apply tich ne wa apply ji mang'eny 167 waduto te wan kanyo tani ng'eno kaniga ni 100 people wa apply tich ang ne wa apply to anta dwa na yude ano kabide nyaka gitimo mar mondo mi yude ko sen kinda mara yo machalo nade nitiere ng'amigo ne simu mathoth kose okang na go sim tang'eni skills maga nyaka ne gola oko manyaka na yud gini ineno. Koro ing'eni gi advertised 167 imiyo wa interview kaya ng'oma gidhi test skills magi e tijni be iromo koso kiromo. Koro chak timnwa interview wadong ji 7. Koro kawadoge Microsoft big tech companies giki mimondi donje 5 rounds of interview. Tech onge kama yot ni idhi ati sorry e Godfather kama kano rumo te. Koro otimna those rounds of interview wadong ji 4 kae kenda another round of interview ting'eni gin technical. To technical idhi mana kalo ka in gi skills. Koro skills maga mag AI manan go maber go na showcase gi
very well ma an maneno kwanya out of 167 an ing'eni an nawacha ni nyaka Nyasaye konya but ok Nyasaye konya tabet asomo skills gagi adhi nyiso jo Microsoft na bende antie nyaka ang' ni miya mana tijni koro kamane kaka an nadonjo ento nomng'isa ni tich eri apply adhi a rounds of interview e kaka donjo Microsoft to gimane beyo nokonya malich nikech kata apart from Microsoft na ng'iyo ni kata other avenues bende anyalo explore LinkedIn an nadhi be ma mentor nano be manonyisa ni Millicent adwa ni create LinkedIn account mari isetimo wasepuonji gik mang'eny to gik mang'eny gi onego be ni ji ng'eyo out there koro create LinkedIn post gimoro amora misetimi ng'eni ka indi wawacho ga ni ana onge job experience to job experience in go nikech kata mana kana timo kod internship an naja ng'eni tijwa ni it's more hands on practical a lot of practicality to e-post gimora amora mitimo maber e-post e LinkedIn employer kabiro ne to Millicent ni manga mosetimo gik mang'eny kamae apani manga ma skills gegi eki nyalo konyowa e kambini koro matinde ni LinkedIn ka be nyalo miyo rowere bedo connection nitiere LinkedIn connection tindo ok en analog moro mag Godfather mani wacho cha Joyce connection obedo digital walosuru LinkedIn account ka yes Facebook gi Instagram bende wanyabete but LinkedIn kidwa tich nikech LinkedIn ka idhi connect in very many ways ineno US companies gi tije niti at least anya wuoyo kuom field mara ni tije nitiere low skills magi to kepo dikia ni dwa timang'o manye ng'at minya bet go piny mondo opuonjre kodi neno mentorship moro matin then kiseng'eyo ni mae te gima kori dwa donje software engineering bas wan gi over million software engineering LinkedIn kai bede LinkedIn reach out gimane Lisa wachocha reach out to these people makati gocho ne gisadi to reach out to professionals give ng'eni kila ng'ato gi kite koro ki reach out to ng'ato to koduoki okikasirika idhi mane ng'at machielo nyisa in kaka ni donje tiji mai Microsoft nyisa anji reach out to an e LinkedIn ta atemoga monda konygi kaki donje field ineno koro manen gima timoga matang'eni kata other professionals bende timoga mano adwa ni mak parono gi kanyo bende matini ibo bedo ka nyiswa ni gin thuolo mag tije kaka magi wacho ni thuolo to ng'eny ahinya to mag tije ni rowere e yor lony manyasani kata e tich mitimo kaka gisani ibo bedo ka isumo paro mariek ne rowere weteni mar mondo mingisgi ne to gintiere magano kodongi dak ang'wen kende to adhi yweyo kapok wadhi yweyo Rigobat embe dago mar mondo mingiswa ni to nitimo nang'o to ka fundi no se disappoint ba kori wacho ni ana to kora adwa neno kaka ane makora loso gigi kenda sani wacho ni in bende kumichope ni pod in rawera ma pod isomo bende pod imako pok ijwang'o somo kalore ni jomoko nyalo wanyo fail ni dong kora mulo pesa ere tiende mar mondo miya som nyalo jwang'o somo kata kamano pok ijwang'o sombi pod idhi mbele kod somo to kambi ni bende pod idhi mbele yo machalo nade ni gere e yo machalo nade mochopo nyaka kuma koro inyalo bedo piny bio akana kora lungi ni CEO kalore ni ndiko tich ero kamano mokwongo adwa rekebisha gimoro ba Nelson owacho research na wacho ni over 1 billion youth are being released to the job market annually yes koro kama jini tie koro an bang' ka fundi no se disappoint bose twang'i nanga to nanga ni pani en mar nyathi matinde no tin okinya ruake to se chopo chieng' ma koro kiny tidhi e wuoth bieni koro onge karo kaka inyalose koro bang' ka fundi no se disappoint koro nawacho ni ginie adwa manyo kaka koro anya time kendo an ng'at ma okwero disappointment in as much as some may occur but I usually try to avoid them in any way possible. Last week I disappointed some of my clients. Stima no lal for the whole week. And no kanya tuengo. So some clients thought that I scammed them. I was even arrested for that. But mago geek manyaka bede e biashara. Koro an kaka nachake na sawacho, but koro kaka ne nyeno disappointed na wacho nyati let me think of a way I can do this thing by myself. Then last year, April, I introduced my company called Rigoware. Koro, I worked with some of my friends who were
some were my schoolmates, jomoko nwang'iri ang'eya godo. Koro kana tiyoga kodgi then kaka ng'ato kaka Philip no okonaga nyati marketing watim kama. And through his help, I can reach as many people as possible. Nikech inyatimo business maber kabisa, lakini we must also invest in marketing. Mano gima ji okiaga. Na as much as itimo business, kama customers gi and marketing mitimo. But I'm glad in the fashion industry, kitongo ne ngato suit maber, kitongo ne ngato nanga maber kata dress, he or she will become your billboard. Samoro ngato nyipenya Joyce tunanga nini ondisore mae ni tongo karkanye ni mae mato rigo rigo bespoke emotong na nangani. Koro that one has keep me going, and manobe koro no ya unayo kabisa. And kulingana gi fans manadwaro pesa. Just wakunyati youths have very brilliant business ideas, lakini koro gima yenyewa ni ati pesa michako startup capital. Mane gima yenyewa kabisa. Makata sasa koro an gima na timo, I have friends. That one manogima in a group of friends, ensure that 2 or 3 of your friends have high net worth than you, if possible. Awacho ni bede gosiepe mahuka hu. Huka hu. Those weed. Koro, I talked to some of my friends like Philip, then he gave me a small loan. No, Nikech, he has been only no kaka timogini. Koro no penyati. How are you profiting from this thing? How are you benefiting from this thing? Koro nakunyati. Okay, giniati mo kamai, and this is what I get from each and every sales matimo. Then he said, okay. Koro, he gave me a small startup capital and gave money anti godo, because by April, Rigo should be 1 year. Koro, all this time, pesa money ambe akuno, help na, ankata help na ni okachamga. Help na money jicho bido karakari, 20,000, no room within 1 hour. Ade mani chiluka jata nye umenagi kumako matis kama make it tuwengo go, kama naka help na no room. So, kaka no mia pesa no, I went and rented a shop in CBD Kachacha and bought some small things. I registered my company, and Korosanie, I can say that I'm one step. I usually try to angibate muganiande okapia mgingato, lakini I must be better than who I was yesterday. And in business, consistency is the key. Anyata ko business Millicent nyacha ko business, lakini the person who will be successful is the person who is consistent. Kacha ko business taweyo koro ere gimoko nyagodo. Koro jomacha ko business is good, but you must be consistent in what you are doing. And perfection, kiwachete yote mugimoro perfectly is impossible. Just do the right thing and the best thing that you can offer. Like sometimes you don't need some more client be biro to, you don't need niti gimoro matis, lakini you can correct that rather than living with the mistake. Koro, what I can advise my fellow youth is that let us find something outside the classroom. Not everybody is going to be employed. Millicent is one of the people otimogi masomo. I know several of my friends makunanyati omeranto gimate money. My friend like GK Serikal is a very good friend of mine. Kane antiga kode dala nekitengela kutishono kwa nyati meda Rigo. Ine no an gima somo, gima semia. Osemia gima like kong yo gima somo, gima timo semie pesa mangeny malo gima no somo. Koro, let us equip ourselves with some other skills that can help us besides education. Adwa ni mak parono gi kanyo kwa dogo bedo kingiswa ni kaka jatwengo. Angini wantere ko joma twengo mathoth ahinya pacho kae. To mano kaka tich makoro iseyiero kendo iseng'iyo kaka itime yo makare. Kendo isebedo consistent
kod kakitime. Ang'o mamiyo koro ang'o manyalo rowere nyalo timo mar mondo miko chako hala to obeda ne unique gi joma chielo ng'ato gikwach ni siche moko kiko bio tweng' kuo ma an Joyce obi mana kuo mirigo kaka jatweng'o. Ang'o manyalo mi iketo mari mar mondo mi obed unique kata obed standing out moloyo ma joma moko. Adona ka oyoyo maduno nyakwara Ramogi Ajwang kwa duogo abobedo ka wadhi mbele kod twak magwa ote magi benda abobedo ka somo omiyo kik idhi mabor. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Jehovah Rapha. Mana yalona? Ane bad boy mo dong ma represent David. What did you say design cha? Oh, do you have an appointment? Sorry Jaber, I'm Judas. Hi well, wedo maber. I'm Nairobi kan manakenda. I'm not your friend, madam. As to sende manyien manyocha kelo kanyo mek logo. Adwa ni gol gige tete itugo football e sitting room kanyo. Can I have a number please? Namba nami nadetakia I don't know you. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. This month of love, get more with less from Citizen Duka and Quickmart. Enjoy fresh spinach at 25 shillings, skuma wiki at 25 shillings, and 1 kg of potatoes at only 69 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discount. Duka, the home of discounts. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo. Manera Ramogi TV. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kushogilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro?
after story yako imepublishiwa hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Inalipa kurifa Mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na Mbogi on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Machiegni kendo nyakora mugia jwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa cheno mar mbako romo kinyi makawuono kaponi kitudri kodwa gie sani antiere kae kod yawuot luo kaachiel kod nyonage ka wagoyo mbaka kotudore kod thuolo mag tije ne rowere studio marwa e kaunti ma Nairobi ka antiere kod rawera adek koyo kale yor Zoom kowuok Burundi bed antiere kod rawera machielo. Kata kamano wadhi mbele kod twak marwa. Lisa kabiro kuomi ng'ato ngiso ka ene mae Silvia Marawendo nyako no pimno kaka oloso ga yogurt. Agombo ng'eyo kalure kod kaka ni wacho ni chako tiji mano mar loso yogurt ema koro in kaka Lisa isebedo kitimo kaachiel kod tije mamoko mabende pod itimo. Okay, aerokamano Joyce. Nyako no penjo maber. Mano koro process monego omanya offline. Wach oken tich matek. Mano en gimoro monego abed offline kod ikaloso kode. Ok tek oyot en giminyalo timo kata e odi kacha. En ohala minyalo timo kod jirande ni nyithind school mani area mari. Okodwa profit mang'eny kata kin 1,000 to tijno yot tiyo. Mano yot ahinya, mano gima nyalo konyi. Abodwoke omanya offline. Omanyi offline, emo bedo kise ni offline onyalo yudi kata kanya maybe kokale yore gi mag tudruok. Wabo wacho kwa dieko. Mar mondo mi obed kod nyalo mar manye. Kata kamano Lisa kopogore kod tijno mar loso yoga bende ni wacho ni niyudo thuolo mano mar tiye kembe mopogore opogore makoro ni sebedo ka itie thuolo makamago niyudo gi yo machalo nade to bende kopogore kod mano bende nitiere gima chielo mitimo minyalo wacho ni an kaka Lisa kopogore kod tija ndeka kawuono kata nyalo wuok e tija ndeka to ok ne abo beta ota nindo intiere kod wanyalo wacho kod ngere ni fallback plan kata bedo ni pod nyathi school. An gima wacho angiso dhano ni an iluongi denda ni polymath. Polymath en ngama multi skilled. Unskilled e industry yoyote. Ken acting antie. Ken cooking antie. Ken IT ma milize ndimo abe antie. Onge gima kia timo. To lingana gigite kana bedo piny arango gimane man perfect. Oken perfect ahinya. Mane manyalo timo. Tich ok many ni adwaro na bed daktar wacha somo daktar. Tichi manyo niya ayie timo gimantie. Inyalo bedo daktar tingisi ni wan kod besenas. Kata wan gi cleaners. Inyalo tiyo cleaning. Itimo gimo omi. The more itiyo kanyo, the more ibo yudo ni persistent mari kod hard work mari mitimo. I work smart. Ok ni wach ni kingato gitima tek. Work smart. Kaka the more I work smart cha. Kamane kake waro ni ngato. Ntienga maniniga. Aparo Jeff Koinange ngamo inspire mang'eny. Asero mokode mang'eny ahinya. No wacho ni gimitimo sani ntienga maneno. Tikenga manini ngama chal nade. From there an kaka na donje tije na masetimo mag marketing. Na this school a team business to kaka lecturer no puonja oken gima neno oko kae en jo na romo kod rowere mawete na magitimo to negi naneno ka ginyisa ni ok give up, don't give up makata tek na dikati neno fall back kata gik moko kidhika kidwaro kiki stop, kiki give up, kiki tem weyo gimitimo ni ng'ani ng'eni anadwa na bed alafu the other thing kiki rango wadu osudo mbele nen beto riembo mtoka
to in ionge go kikine waduni eno dakiot maber tino kinyal to un the same people kimora mora diga kod purpose kod yomos itima tietia mos gi kinda mari kaka nanocho ni kinda iketa kinda tibedo persistent to ginibo ido mbele gima beno konya kendo mayudo tije ne kampuni go aja loso kochopo kar business aloso mokadoka oka ken offline okalozi gainya lakini kochopo samadoro gimora abedo persistent man very many people can assure that I'm very persistent kadoro taboyudo maigi madwaro nyaka yude atago gaji manyaka bed ba yudu ngano wachin koro kel nyako ni kampuni ko have meeting with her oinje gimodwaro asel ga skills mara macho ni kani media unperfect martimo hosting kacho na ni picha ngego picha kacho ni video ngetimo video asel skills mare matimo konya kikirang ni gimoro mi pesa mang'eny kikirang ni ati adwa na ana 100,000 kuom gimatimo matin mi yudo ka kata wono ning saga ni ngato kado chako hala chon inyeo sweet packet achiel idhi uso sweet ni ngeni ki use silinga bicha drio to inyeo silinga achiel mano profit ma silinga de ki multiply silinga de kod packet mzima almost 100 mano ngido profit at least makendo kiny mi hopes masudo gompele koro kikirang ni gima yudo kae tin kati yudo 100 kati yudo 300 tiya gi kinda pesa mang'eny gi mang'eny midoro maduong' no oken gima boketi mabor matin mi yudo ngama joluocho ni ngama yudo matin ma chiemo mang'eny molo ngama yudo mang'eny wach ngama yudo matin chiemo pile to dhi gi mos ngama yudo mang'eny tame kako tin mane gima da wach ni rowere wetena Nelson ageno ni podi luwo twaka ka intiere Burundi kona ngeni wadong mana kod thuolo matina kende kodi kaito waweyi mar mondo mi dhie tije gi mamoko bago odiochieng' makawuono kata kamano imulo wachno mar network ere kaka rowere nyalo build network margi mar mondo mi gibed kata gibed open mar mondo mi kata ka opportunity oneno kumoro to ng'ato nyalo kata refer kaluwore kod network mane oloso to kuonde kaka mage maginyalo dhie kata ginyalo thoro dhie mar mondo mi gibroaden kata gi widen kata gi yar network margi manyalo miyo bed referred kata tich moramora Nelson. Erokamano koro wach mar network to tinde duong' nikech kaka Millicent wacho cha sani network tiloso network kuonde te to network sani tiloso nitie tieng' didek kaluwore gi CV be tinde wan gi CV mar didek CV to kacha kar CV ka to wacho curriculum vitae koro magi mawuoyo kuomi koro wantie gi online CV ma mbui ong'eyo ni Nelson en ng'a kidhi manye Facebook kidhi manye LinkedIn kidhi manyo Twitter X ibo yud Nelson en ng'a mano CV mokwongo mar ariyo en physical person en ng'ato ka an kama ng'ato ka Joyce ang'o mang'ni wach ewi Nelson kaponi romo gi ng'ato kuome ato tie moro ma koro indiko otas cha moro mwaoro ge kambi cha makoro indiko makati riambo ng'abro ng'eyo onge mana kaka giromo kodi koro sama koro iloso network how do you come up with one ere one lost network mabro budho for your career lifetime koro number one en ni waromo gi ji kuonde mopogore mokwongo wasomo wadhi e school ndio osiepena moko manwasomo go primary school ma pod gin osiepena kawuono to gisemiya ohala kata big mati maria adek moko gisemiya ohala ti jomosomo go Sawagongo bo osemiya ohala tie jomosomo go mbalariany bende pod wantieko kanyakla koro kamisome nitie network minyalo create kanyo nikech ji ng'eny ok rom jomoko nitie ma kuonde ma giwuokie opportunities nitie immediately jomoko will get opportunities kaka saa sudo koro nyaka be waretain gi for a long time wadhi e kanisa to kanisa kata kwadhi lamo Nyasaye to dhano mwaromo go kuro koro kanisa be nitie network kata joma romo kanisa go gibe gitiyo kuonde moko gibe giloko hali gi kuonde moko ng'ano ming'e kanisa ka ma bende inyalo ga wuoyo go apart from samoro iwacho ni kata kapo ni jayalo maber to ionge pesa ofuki to pod nyamna kapod yalo no pod ok ber kech Nyasaye bende samoro iwacho ni omit kibendi gi gimoro meng'o min ge lweti koro kanisa be wadhiye kuonde mwatiye ang'e ni ji osewacho mang'eny ni ti idoge ot jomiyudo ka magi werigo atamra kochakre kawuono nikech
kuonde mwatiye gi joma romo gi gibe nitie joma ging'eyo to gibe gintie gik ma gitimo ma ginyalo influence. Koro jomitiyogo be nyaka iyier moko mabeyo minyalo ga bedo go machiegni, minyalo ga wuoyo go. Aeto samoro mantie events, activities ma ji dhiye. Koro ka ji dhi romo, wach kata ka ine mbalariany tiwinjo ni nitie training moro moket Kenyatta University Nairobi. Ang'o ma moni dhi e training no, ibende irom gi joweteu. Nitie samoro oket romo, jorambo oketo romo mar rowere Nairobi, di Nairobi. Ang'o ma moni dhi kuro, irom gi jogi. Moro be nitie social events, ma samoro dhi kamoro neno mpira moro, turomo gi ng'ato. Samugo mbaka, nyaka be koro ing'e ni ng'ani timo ang'o values mage ma en go machalo gi magi. Koro mane kaka wa create networks. Koro bang' kise create network ke ni create ni in jamodwa konyi. Nyaka ichak inyis value mari, ang'o mikelo, ang'o mibiro go e mesa. Mano matiende niya, nyaka bed ni isewinjo gima ng'acha wacho, bisewinjo kamuwuokie, isewinjo kamodwa nodhiye, koro idwa ni konye obe ochop kamodwaro cha. Ae samodhi cha, ibendo dhi kodi. Mane kaka network tiyo. Kaya sama koro dhi kamoro bodhi mbele, tine mikonye, to wacho ni ang'e ng'ama kama, nosetimo kama kama. Koro mane kaka network be konyowa e wach mar referral. Te bang' isi ni, kata kuonde mwatiye, nyaka you show value to your network ni, what do you have to offer in terms of skills. Nitie mang'eny, ni koro ji ema nitie. Koro iyudo ka samoro ng'ato e tich, aka sani kata kuonde mwatiye, nitie ng'ato moro manose resign nyoro gotieno, to pok onyisa. Lakini osenyiso osiepne ni an kambicha asewuokie, kata adhi wuok kiny gokinyi. Koro iyudo ka en osenyiso osiepne kata kan pok ang'eyo. Matiende ni osiepne dhi ng'e ni nitie wan gi nafas kata kan pok ang'eyo. To kapo ni wamiye nafas ni onyiswa ng'ato manyalo kawo kare. To dong' odhi luongo osiepne wacho ni ng'at moro be nitie mang'eyo manyalo kelo ka. Nikech samoro biyudo ka kwa keto di tich nitie, tiyudo ka ji apply ji mang'eny. Kata mana ji 200 position achiel. Tich nitie mar ng'at achiel, tiyudo ka ji 200, 100, kata ji 20. To di wach ma ng'ato keto kuomi, apart gi mioro cha, barua mioro cha, lich moloyo barua midwa oro cha. Koro ubro dhi interview te, lakini nitie ka ng'at moro osedhi mbele ni, nikech ong'ere, tije osewach, matiende kata kubiro e interview, to ken ng'ama chako wacho gik moko mang'eny, en ng'ama ji ong'eyo. Koro iyudo ka yudo tich bedo mayot, molo ng'ama pod ji kia. Koro ka ber, to nego wamany networks. To network ni be ka in go, to bendo kibet jasunga. Aseyudo ka nitie sama ng'ato ng'isi ni tich ni kama kama, to ni an to kambi no kadwa, adam na dhi kambi ma kama kama. Ing'eni koro, ing'eni ibuogo network ni to kara to ng'ane ma wan go kamoro achiel, en kara gimodwaro pore gima wan wantie ni, ji bro were kodi. Koro network be nyaki ing'ade maromo gi kama intie. E ka iyudo tich, bedo mango bedo mayot. Kata kidwa maloko ohala, nyaka ang' iyudo mana joma network di be nyaka ang' bedo mana joma nigi the same idea. Koro mane gima dang' awach e wach mar network and kako nyalo miyo ayud tich. Kapod antiere kuomi Nelson ka intiere Burundi kono kinyi makawuono, ang'e ni iwacho ni in HR specialist, matiende ni kambi kama kata in bende ndiki intiere koda kata idil kod ji mopogore opogore, matiende ni chung' ne jotije mago mag kambigo. To kapod wawuoyo wechego mag tije, gin ang'o giri masiche moko rowere timo ma ok ni kare, masiche moko mono gi yudo tije kata kambi mopogore opogore, tang'o ma ginyalo keto kare ahinya te kinde ma gimanyo tije, obede kambi kata obed kuonde mopogore opogore ma ng'ato nyalo gombo mar mondo mi ondike tich. Nelson. Mokwongo ma wacho mabati go kocha wacho ni nitie joma nigi sunga mar kambi modwa tiye, ma samoro bende ber, samoro bende rach. Koro luwore kama intie. To nitie joma oketo ni en kambi ma kama modwa tiye. To mano bende ber, kinyalo nafas kuro to wayie ni be timang'o, idhi idonje. To kati tich manyalo biro, kaki kawe, kaki tiye,
engas minyalo yudhogo tich machielo. Mane gima aseyudo ka bende timore. To bedo ni in gi preference bende ok rach. En koro kin gi preference tionge gimoro ema koro ichalo ng'ama kendo kia gima timo. Number 2 en ni sama owach ni tich nitie gik moko ariyo, nitie oro otase ni kod manyo tijno. Koro kowach ni nitie tich Ramogi TV sani, to wach ni idwa ndik jata program, jata chenro. Nitie ng'ama bro wuok kono gino kama to seoro barupe to seoro kamano. Nitie ng'ama bro kawo time mowinj ni tich midwaro ni ng'ano midwaro machal nadi. Ai koro oloso CV ne mondo omira mondo kuno kaka somo CV oneno kagima ng'amor barupe ni ng'ama wadwaro. Nitie ng'ama orara barua tu juju to en CV okawo CV ooro okolo kata maber. Ondiko email juju otieko gore onooro. Koro mano bende miyo be chances ma yudo tich bende bedo matin. Ai problem moro sani koro wuok mar communication osebedo ka en tabu ahinya e rowere mang'eny waseng'iyo gi ndiko SMS machuok e WhatsApp kata Facebook kata ang'o. Kuyudo ka samoro mondo ng'ato ndika English moro maber e barua bedo matek. Koro magi bedo miyo ng'ato wacho ni ng'ano ok chal ng'ama ni serious. Koro tinde be nitie gima iluongo ni AI ma Millicent timoni. Gigo nyalo ndiko ni barua moro maber ai tikete ochalo gima koro in mindiko. Mago bende itiyogo sani gi joma manyo tich. Koro king'eyo ni English mari ok ber, kizungu ni ok kata Kiswahili ok ber, idwaro ng'ama wacho kizungu, nyaka koro itim ang'o ibede gi mano. Moro be nitie ni iikori machal nadi ni tich midwaro ni. Nikech sani kaka koro awacho ni sani nitie global labor movement, yani nyalo tiyo kamoro amora. Iyudo ka kuonde mwatiye gi dhok en achiel kende, ng'eni chopo kama koro wan ni Kenya wasomo English gi Kiswahili, mago compulsory. Koro German, French, Portuguese gi magi koro isomo mana bang'e kidwaro. Koro be kidwaro ni bende yud tich kuonde mamoko ma be nyalo tiyo outside Kenya kata kama ma bende olony kabisa, to bende ber ki bende enhance e dhok moro machielo minyalo wacho. Kopogore gi moko mwasomo manyaka wasomgi, nikech mano bende miyo ng'ato advantage mar yudo tich e yo mayot. Aeto kochopo sama koro idhi e interview e nonro mar face to face, sani to nitie nyaka online kaka koro nitie online. Koro kapo ni dhi ma physical, to kaka irwakori koa malo e wiyi nyaka tiendi nyaka bed abeda maber. Kik idhi kinyiso chandruok ahinya, nikech joma chandre bende samoro nitie gimiluongo ni biases. So kidhi kichalo ng'ato ni to ng'ani obo nyalo timo tijni, nikech kinene to ok ochal ng'ama ready mar tiyo. Ng'eni samoro nitie perception mopogore opogore. Koro kik idhi ng'ato chance mar goli oko nikech ok iyuo wiyi. Unless di mano style to miketo. Kik imi ng'ato goli oko nikech ibiro ka long ifungo marach. Then kakoro intie interview, ayudo ka samoro be eye contact bedo tabu kuom rowere bende. En ng'ato wuoyo lakini ong'iyo piny. Ng'eni tinde ji oseng'iyo sim ma jomi wuoyogo dakine kata neno. Koro mano nyalo miyi tabu be iyudo ka iremo interview. Bido ka iremo interview. Aeto ka en online nyaka koro ibed kama network bende berie mondo kik ng'ato thuolo mar mondo goli oko. Sama be in online be time keeping bende ber kin online, nikech online gi tabu mang'eny. Koro nyaka be keep time bedo online, and still presentability mari bende nyaka bed ni malo. Koro magi ka wang'iyo kaka rowere to nyalo bedo koyudo tich e yo makare. Mogik en discipline mar yudo tich. Wacho ni rito tich tek moloyo yudo tich. Rito tich tek moloyo yudo tich, nikech chieng' okinyi pile pile romo gi joma bende kia, joma be nigi gimoro amora be gimanyo, bedo matek, mamiyo samoro rito tich bedo matek. Ayiena mar mondo mi atiek kodi Nelson ka intiere Burundi koni, nikech ang'eyo ni intiere kod dich moko odiochieng' ma kawuono. Wachni mogik kotudore kod thuon wach mane watwake okinyi ma kawuono kotudore kod thuolo mag tije norowere. Katieko kodi Nelson.
wach mogik sani koro nyaka obed joma nyaka ng'ato ng'iyare kare ni ang'ono ma in go e lweti minyalo timo, nikech sani skills are overtaking education. Skills are overtaking education. Koro inyalo timo ang'o? Nitie jomoko moko somo HR, lakini kaka onyalo wuoyo gi jotich bedo maber. Matiende ni koro inyalo mana puonje other HR things e tich. Koro kin gi skill, nyaka koro i make sure ni skill no in go maber manyalo mi itim tich midwaro. Then that's number 1. Then number 2, osepuonjo gik moko mang'eny, iluongo ni factors of production. Iwacho ka nitie capital, nitie entrepreneurship, nitie labor, mano ng'ama tiyo. Koro magi te gin kuonde manyalo donje. Yes, yudo tije nitie, lakini ok ging'eny asach. Koro kinyalo yudo nafas moro ibe idonji e ohala, ibe pod ok rach. Inyalo donjo e ohala be. Koro en rowere manitie, gima in go e lweti bro konyo. Ochaka nikech level michaki kawuono gi pesa michako kawuono no, ok ibi tieko kanyo, ibo tieko amoro machielo kaluwore gi kaka kinda miketo pile e tiji. Nikech human beings wan gi growth. Kawuono kiny ka titimo gino maber, kiny isudo, kiny isudi, bosudo. Koro chuno nyaka wachak kamoro, te wachak ka managers, nyaka wachak kaka assistants, eka wa grow over time. Koro mane madanga wach ni rowere ma wan go, to ng'ama onge LinkedIn, odhi create LinkedIn account mare kamilisen to wacho cha, kech kanye masani ji yudre, kanye masani ji kawe tije. Erokamano ahinya Nelson Ogodha kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi riwri kodwa e twak ka intiere e pinyno mar Burundi. Anyalo weyi thuolo mar mondo mi idhi mbele kod dich mamoko ma intiere godo odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo kendo gi sani kaduogo to pod antiere kod rawere adek e studio ka. Pod wabro medo goyo mbaka kotudore kod thuolo mag tije ne rowere. Kik idhi mabor. On essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Beatrice wangu na kuanga mwanabiashara Eldoret. Lakini leo mimi ni rubani wa Shabiki la Vieta na nimefurahia sana. Nimejaribu mara mingi na nimekuwa mshindi. Nataka kuinua kabiashara, itakuwa kubwa. Alafu niweke kengine na hapo kando. Na nyinyi mko nyumbani, msikufe roho, mjaribu, mng'ang'ane, mshinde. Ni ya ukweli. Win millions in seconds. Cheza Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta.
Indulge in the moment. With every spoonful, Delamere Real Fruit Yogurt. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Aya machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang mar mondo mi wadhi mbele kod mbaka marwa chenro mar mbaka romo kinyi makawuono tielo mogik wadong mana kod thuolo matin kende to watieko mbaka marwa kinyi makawuono pod antiere kae kod Millicent antiere kod Rigobert kaachiel kod Lisa wamedo goyo mbaka mar mondo mi wasuma ne paro ne rowere kotudore kod yore mopogore opogore maginyalo yudo godo tije nyaka sani kiwinjo kanyo paro maleo Moses sumno yacha kanyo ni skills are overtaking education gino minyalo timo seche moko emanyalo mi yuto ni mapile kapile moloyo kata gino mane isomo kodhi mbele kod twak marwa Millicent iwacho kanyo ni in kaka jal manitiere AI ka kata sekta mano mar lony manyasani nitiere thuolo mag tije mathoth ne rowere gin mage to rowere nyalo identify gi yo machalo nade kaloni ne tiyo yor mbui en gino makare inyalo kata time ot kuma intiere hin mana kod seche moko laptop mari kata simbi mar ong'we yamo tintiere kod network inyalo tiyo kumora mora ma intiere kata kamano thuolo gi gin mage to ere kaka rowere nyalo yudogi erokamano ahinya Joyce aparo ni tije thuolo gi ng'eny mana kaka wache to bende mana kaka ne kila ng'ato kae wacho ni market ose change koro wabende wa change donge koro Nelson to wacho ni wa create linksing account so ang ni wa create mondo wa yud kaka wa connect taparo ni ka dok chien matin kapok lando thuolo ma wan godo e AI gi Nelson no wacho gimoro kaka chako ingeni koro itieko school kae koro idwa ni chak nango mondo chako gimoro tek to manta dear I agree gi everybody ni chako gimoro to tek tana neno ni two things are here to kata two things kende but on my side aneno ni wan gi gik mokariyo madongo it's either ni dwa tieke tidwa timo gimoro ma in passionate about gimoro ma you are very passionate like this is everything to you to nitiere number 2 koro mai to koro dhia jo nikech gimoro amora midwa timo kata Joyce in you're not the first person ineno ji osetimo gigi kendo ji oselonye ji ng'eny mosetimo mosetimo gimoro amora midwa timo koro kokin passionate about gimoro many ng'at moro ibed godo piny kaka mentor ni mondo ochak puonji ineno kaka koro Millicent idwa donje gik moko mag AI gi kaka inyalo donjo AI koro ochako kwano ni koro gik mana dwa chako kwano gi to ka bi donjo kuom gi ahinya nikech gin gik moko ma technical explaining gibro bet matek matin kuom gi dholuo koro AI wan gi so many things research you can go research way or you can go software way ma koro in research in machine learning in research in machine learning in research engineering data science data analysts right kidie software development culture in gi software engineering itself jogo ikomo tigre loso softwares ma watiyogo kata sim ka wan gi WhatsApp it is a software gilose in gi product managers in gi designer ng'at modwa no design mana ni studio ni nyaka bed design machal kamae koro mago iko gin thuolo ma nikanya paro ni rowere nyalo dhi mondo girang gie matut ni magi to gin mage to koro idonjo koro in passionate about gi rang mana kaka koro itiegri mondo mi
ichak tijni endi. Koro skills to mana kaka wawache ni is important more than degree. Yudo first class okang' ne matter anyway. In fact, Microsoft kama watie, wan nyaka gi jok manok oyudo degree. Ineno, itieko mana school to you are passionate about software development. Ineno, tichaka University of YouTube, awa wacho kai matin gi Lisa. Ineno, idonjo mana University of YouTube ka, ichako mana puonjori to skills imedori. Kiduogo e machine learning gi AI korwa koni, in gi Udemy, in gi Coursera, kata LinkedIn ka en app maber kabisa by the way. En app minyalo connect, miyud mentorship mari mondo okonyi, to koni bende nitie LinkedIn learning. Ma kanyo to koro ena kar learning ma kidwaro timo gik donjo e yo matute gik tech gi to idhi ti iyudo LinkedIn learning. To kichako, especially kichako mai kora wuoye wi field wani endi mar tech ni o tech koro kako tech ni manya at least ngat moro ma osetimo gino endo. Ingeni samori nyalo chake ni koro anadwa timo tech koro idhi chako LinkedIn ti ang ni chake courses moko ma wawuondre ni kakoro wawacho ni class 1 class 2 class 3 class 4 in kati dhi ichake gik jo class 8 to karone gichake gik jo nursery. Koro ang ninge nade ang ninge through iyudo ngato ma mentor imanyalo ngisi 1 2 3 to okidhi ne ngano ka onge gimoro amora misega tim mikia kata gimoro idwa mana waste time mare kipenje gik mang'eny. Penj ng'at at least ka ise nono matut ni adwa timo software development entails A B C D X Y Z kaka ni chake kanye koro to ng'ani bende wach mai to ng'ama passionate adier ng'ani dwano timo we akonye. Ineno to ka iwita ng'ato question ma open-ended question ma ok make sense e LinkedIn bende idhi bet gi tich matek to manadwa medo any opportunities to are everywhere. Kikwa wach ni opportunities onge especially korwako ka tech koni to opportunities ng'eny nikech through LinkedIn no bere remote work wan godo. Ibete odi inyiew mana laptop 30,000 or less. Ang'eni 30,000 be samoro nya bet matek ni but kiyudo pesi moro matin minyiewego itiegri skills gieki in kori manya tich moro Europe tibet mana pinye odi tiginene itiyo tijini ibet remote work goeko opportunities ni kamora kata kae kamintie ni Joyce opportunities nitie kata an kama ntie koro Microsoft personally kawuoyo korwa nitie opportunities an ang'eg ni adwa timango in 10 years time okadwa bet samoro ni poda tiyo e kambi adwa bet ni koro adwa na medra school. Ineno adwa na medra school Martin to magi gin gik ma anan kare an gi tija an gi everything but okadwa ga bedo inside a box bedo contented ni koro an godo keep learning kasto every time we keep learning opportunity moro kendo yudre. Ineno koro kimedori skills opportunities gieki ananeno ga ka giyudore reaching out thuolo ma aneno kadhi mayo wawang'a to mbaka pod imit kata kamano kango chopo sama ngwatieka mbaka makama ang'eni pod awanyalo kata goyo odiochieng' machielo. Rigobert, in kaka ja ohala ng'at matueng'o apenji kata ni ere kaka rawera dwa chako seche moko dwa kata chako ohala mare tadiera en gino ma ok en ng'at mokwongo madhi chako time. Ji osebedo ka time kendo nitiere jomoko ma time kata maber. Kata kamano e kinde ma koro idwa chake ang'o monego bed ni rawera timo ma ng'ato koro bro weyo ng'ama chielo kata weyo to biro iri B kaluwore kod ang'o ma onego bed ni keto mar mondo mi obed ane gino ma unique ma ng'ato nyalo identify ba singly out e kind jomoko ma bende timo gima chal kod mano mitimo. Erokamano Joyce, as an entrepreneur kise identify a business gap the next thing monego bed ni timo research. Do not just identify a business gap then call it chaka. Go do research that jomantie industry ni. What are some of the things magitimo? Ang'o magitimo marach, ang'o magitimo maber ma anya perfect gitimo maber ni. Correction mane manya kelo in the industry can make me to be better than other people. Research ni en gima ber kabisa nikech when you just venture into business blindly, they don't need and samoro nitie one of the things ma samoro nyagoi pain. Kaka sanie I'm supposed to look for a power backup. Mad business. Nikech
last week we lost over around 40,000 nango nikech stima nolal for the whole week ineno those are some of the things that nokangiyoga net this one I got arrested because of the business maogik man nakiaga koro nakikanya tikare inda sika kare binya ndi gobila lal mar stima to chamo ken gino ma ini wuon okinyal gengo chamo to customer to kia mano customer mano gimeno kia edo ndi gi stima ode dungwe mapudho duno ng'at stima mano en gimo kia ko those are some of the things morning ubenyati ingiyo then the way you treat your clients will make them come back give your clients a reason of them coming back each and every time then a trigger where we empower people through fashion don't make people to buy like to find other things minya offer them mwana koro kata kanga tawachoni ati umena kati miya fundi nino lakini fundi mwani tie kaja cha wawa dhiri fundisha because the way you talk to your clients the way you service after sales services client obito odineno odidogi maber all these we can find all this when we do research koro incubate better event business the one kana keka nyati customer lalga koro that's something that I must look for a source of backup. It's either solar or a generator, something that customer I can pick. But koro kido ya business kama sichemoko ina inyori kabisa. Then another thing ma kenda anya kono rowereni ande kiti mogi mamori something that you are passionate about you will always want to be better in doing that thing koro do not just venture into business because what that and kono kasomo tama kamae wamani kimanya team kora anadi usonyanya usonyanya to jedimo usonyanya kanya nikech ngane usonyanya hilo kama ni koro ngane usonyanya koro imidadi usonyanya kikingi wadu do something let us be creative do something original in as much as sechemoka inyako ponga to but yes kopo benitie lakini kikope go do research that otimonango then perfect everything the mistakes and everything gikoti maber mani gimanya wacho kanyo aya penjo no benda dwa cholo ni lesa kalore ni in bendi intiere sector no mar ohala ang'o ma itimo mopogore gi jomoko ma ng'ato koro nyalo single out lisa to weyo jomamoko kaka sewacho kendo ni communication e gima gimoro amora neno kaka iweyo gi ji kaka address ng'ato kikibed ni in kan gidoro dhi intende moko manado na dhi interview moro mar tich kafo to nyiri mana bedo kodo loso kaka no bede line je ngin ko rito ni tan Mario chupi ke kin wiboyo to nyiri gineni winjo ni ai manager no chalnga magero kanyal dware mano kanyal tiyo gohano kanyal iwinjo koro isedendo piny masani ok piny ngima masani waran through spirituality ndegi moko men spiritual koro isocho kama labda ni spirit moro mane kalo macho ni awinjo ngato kacho negativity odhi to donje ok yud tich napuonjra ni kakiloso gimi wache gi dhogi kata muma wache book ma James dhogi ni teko mar neno ngima gi loko ngimani dhogi lewi no kende to kakiloso mondi ng'a kiloso kikibedi ng'ama positive ahinya ng'ama negative ahinya kikibeda brani rigo secha kon loso suit koro parno bro dhi kamoro ineno koro kisewacho ko abe adhi timo mare do neno kama dwa dhi ineno koro mane gima negativity wang'eny kodo ok support each other. Another thing gimarera ni wabedi jogo ma kaka wera kido ni chak ohala mari kata kido ni chak gimoro man rowera weteni man kod the same thoughts around iwacho ni sako mari your net worth is your network, your net worth is your gain around your circle kasa ni wachi ni one kai waduto ro tima ohala moro wacho ni wadhi empower ka minister ni mentorship waduto wadhi mentorship donkoro ni to tachia wange gi mwati mondo gini osud mbele. Another thing ni kikibedi ngama yiero gik moko wabere kichacha kila kitu onge ngama I'm sure ni jok moko man successful in business the most rich men globally kin Elon Musk kinjo story margi ngato ngisine na chako gi 1,000 chako kod minimum wage kata minimal capital kaka sacho ni unene ngisa ni ngato ne uso sweet no chako mana gislinga kiana beach
Kuom sani osechako an to loso kampuni mare ma sweet ineno. Idwaro ni chako kod minimal capital. Gimin go matinche miti kodo. Kikidhi ngwech ni anadwaro kikawach ni adwaro kadonji ni rigo mang'eny. Anadwaro $1 million mondo achako ohala mara. Ohala no boring. Ohala no dhi podho. Mano ohala madhi podho. Kwa sababu million jise invest ohala. Okitimo research mang'eni area ni ang'o mauso mo competitors mekagin ng'ama chal nade. Kata ni unyalo uso nyanya uduto chakre ka nyaka len mogikcha. Lakini competitors meka ng'ani uso silinga beach. An ka uso silinga 4 donge jibonyi. Mani imak customer siko le customer mondo gi trust wach ging'eni in ng'ama elewa mfuko mar customer mari. Yelewa mfuko kaka chalo. Be gik mitimo kidwa ni timo ohala kikichunga no gokinyi ni chako timo. Ang'eni ohala gwedo kod talent makama kata skills meki en ilongo ni wacho ni Nyasaye maluongi kata loso kodi gimoro more ni Nyasaye the moment miwinjo ni an kaka Joyce agombo ni adhi achak abedo chef disano kikibed piny idwa chako draft ni adwa bedo perfect. Success isn't about perfectness, it's about being persistent. Awinjo na adwa bed chef, adwa team chef. Itimo matek ndi medo kindi medo temo bi tem kati fail kati wango chapa to bidumara te itemo matek. Tema nyaka ni chop the perfect part. Mane gima dangisro wera duto manoko kae. Okay ni gimora mora alafu kikirang pesa kitimo biashara ngeni ngato rango ni profit mara kona ni bedo pesa di. Yeah, sure. Ineno. Aningeni korado bedo kaka bespoke. Kanjo ntinga bilongo ni bespoke. Okay. Otwango lewni. Ati okarati ko example mari zani. Otwango lewni. Winjo kaka no chako piny ma ilongo ni umoja. Notonga mani dot. Obiro nyaka sani ngama designer maduong Kenya kama ji luola kalepe motwango. Ji ichaka mos alafu pia kikirang wadu kama dhie. Kikingi wadu ni ati ni Millicent no indo Rwanda be adwa scholarship no. Okibi yudo. Kila ngato nigi seche ne gik moko move kod seche ne. Gimora mbora ni reason mare. Ino ki yudo okinyal di school. Okachi ni ngamo di school man kod opportunities kata skill. Skill en ngata. Most wachi ni skill overtaking education. Skill en ngata. Kati yonge gik school kati ngeti mufundi tim mate. Anno kathulo marwaru machako disa wach ni mogik. And gima dangise rowere nani aero wach moro ni success isn't about being perfect. It's about being persistent and try again and again until you find the perfect one. Rigo batangeni ntiere gimedwa medo kata ngato ngisa ni page na rawera no ni owacho ni ber timo research. Onyiswa ni where is the best place mar timo research nikech nitiere johala moko ma ok nyal mi siri mar ohande. Moko bende dhi wuondi to gine joma nie field no. Aluoto akanu moja enako. Kachiel kod wach ni mogik. Okay, thank you. Best platform Matimo research, I'll pass that question to the IT personnel. University of YouTube. The IT personnel they watch no. Gimanya watch mogi kenni ande. Kiki team business in the line of business. Kiki team business looking for opportunity and gina do mana yodo pesa ni. You know, invest a long term investment. Yeti and I just want to be this place at this time. Then amor gi rowere moko ma be gimbe gitimo biashara gi wanti gi rowere kaka ilungo ni nyadwe blissful bite mane en dalmas ongere en olonye weche kata ring gi then nitie tech savvy mano Morris mago achiel kuom rowere ma osomo godo but ose graduate but a computer gi he's a good guy. Then wanti gi Zena collection and also gige household items gi then nite yomi sense mano odil gi marashi the scented candles mano mar ilongo ni Shalom membe no siepna then wante gi nyakumi ilongo ni Merian enotimo adverse TikTok. Yeah, somebody ati ni yamile TikTok but you have that you are an influencer. You can you can also use that as a source of income. Then kimanya wacho mogi kiniande find what you are best in or art then a team. If you are good in business, in kinati business madi konye escape the matrix, do that. Ka someone madi konyi so kiki B nyati idwa loso yogurt to ininge somo. Samoro kata chak mari yogurt no nyaki toreni tinya di loss. Koro be kiki we school nyati kore wacho nyati anto kora dwa timo business ni team
I'm an engineer, Podasomo, because I have plans for my course, my engineering career. I still have plans. Again, engineering no. I have plans for that. Thuolo marwe morumo. Ng'ato bende penja kana penja ne jalonye weche AI ni AI no idonje nang'o mar mondo mi ayuda tije mowacho go ka achiel kod wach ni mogik. AI need AI donje tek to donjo beyot. Ineno. Donjo wasewacho kaya paro ni wanyalo kata bet ni wa repeat ourselves but donje gi duto gi yot ena mana skills of education itimo kata mana business economics tidwa doke AI ichako mana gi school University of YouTube okofuno nyaka idhi tim masters kaka ning'eni na dhi matimo nyaka masters gini koka ng'eni AI exist ang'o okochuno inyala idonje University of YouTube, Udemy, Coursera, learn those skills. Camera mawach nego modoran. Inyalo, I mean, katubed mana nitimo course mora. Inyalo the YouTube, you can do online learning, LinkedIn learning, and you can learn skills in AI. Kaka ne wawacho, keen passionate about it. Kapo nikia gimidwa timo. Mangat moro mondo iwuo kode then ngano bro direct ni ngane anto gimaket maneno sani kaka change ni ananeno ni maidi ni an gi two my brothers of mine mahero kabisa Felix Ochieng gi Victor Opondi ada direct giga all the way gingisa gima gidwaro akuna ku give up or explode into something greatness, right? So no giving up. Rejection is part of the process because you will be rejected several times. You will fail. If it is business, you will fail. If you are looking for employment, you will be rejected. So but at the end of the day, resilience. Wacho kanyo ni resilience. Itiko kod wach maber ahinya. Mana pio thuolo maro 30 seconds. Madwacho ni enti wan go poti tamanyo comrades ang'wen manyalo tiyo. Those people are willing to work in Ngara. Ngama willing to work kikocha gwa tich ngama willing to work ginyalo reach out ginyalo yuda Facebook Lisa Wanyande kata Instagram @Lisa Wanyande giyuda mana Facebook kama na nyageno ndi rowere ma winjo okinyi makawuono nyalo chopo iri kata nyalo tudre kodi kokale yore gi mag tudruok mag mbui mar mondo mi gitije tich to onge yudo tich tek to kise yudo tich rito tich bende tek kata kamano waket mana kinda wabed discipline wayar network marwa kalore ne your network is your net worth mane manyalo miyo imedo gerori kaka rawera mar mondo mi ne kaka inyalo yudo gino makare minyalo timo to skills bende nyaka ibed godo mar mondo miyo mi thuolo mar timo tich moro amora. Erokamano ahinya Millicent Ochieng, erokamano ahinya Rigobert Song kachiel kodin Lisa Wanyande kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ubi e twak. Bende wagone Nelson Ogudha, erokamano ahinya kuom tudore kodwa kane entiere Burundi. Nyakora Ramogi Ajwang, in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mochopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbakoro. Mageno ni kwanya achiel ariyo adek manyalo konyi e yor manyo tich. Kik iket tij manyo tich obed tich. Many tich ka intiere kod lony e yo makare mar mondo mi itim gino ma idwaro. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani, nyinga Joyce Oduor.